duoko noduogo lakini duoko koduogo kaka ne wadware. Man biro niya over yani ndalo igni adek mokalo Ambira pok obedo ka perform ga maber do, lakini koro king'iyo kaka gigo biro wan expect niya wadhi yudo grades moko manyalo konyowa matero wa university mwatimo gik moko mabeyo, lakini gik moko duogo yani all subjects yani o downgrade oduok ji piny marach yani nikech gik manache otimre yani kaka an ayudo C plane to gino komora nikech onge gima nyalo dhi timo university nikech maths osehinya yani ahinyora ahinya chuth. To dibed ni Dalton in kendi jadi mane yudo duoko, nitie jomoko mane oyudo wae koso duoke mana expectations ok obedo kaka ne ntiere? Duoko to